Tend kaunti ma Kisumu nyiso morgi kage korene chakruok mar nyasi mar nyiso jo Afrika kitgi gi timbegi motisi gi dongere ni FESTAC Africa Festival madhi timore kaunti no kochakore tarik 25 mar dweni nyaka tarik 1 dwe mabiro. Madhi bedo tielo mokuongo ma nyasi makama timore Kisumu ka bende pinje maromo 50 biro yuore nyasi no mar nyiso tuke mopogore opogore mag kitgi kod timbegi. Nyasi makama geto bero chumi mar jopiny kokalo kuom weche limbe, ohala kod yore mag keto mwandu. Gikwayo oganda duto mawuok e counties 47 ma pacho ka ahinya to makaluo mondo bi owuog oko kar rombgi mar biro yuoro e nyasi makamano. Start to you live from all the stuff. I call him Baba. Thank you very much. You have youth population that are very dynamic, very energetic, but they owe it to us to give them opportunity and channel them in the right way. So when we came in and we saw all of this, it was very easy to say, let's pick Kisumu. Jokanyana, chopuru Kisumu ka. Mondo wane ni ere opportunities magohala mwanyalo bedo godo e FESTAC ni. Kaka jomatindo, wuguru oko mondo ubie Kisumu kae une gima nyasi ni timu. Nikech kaka wan jo Africa wan gi potential marwa. To potential no emwadwa nyiso piny ngima ni kaka jo Africa, kaka jo Kenya, kaka jo Nagi ni magi e gima wanyalo timo. Nikech wadwaro ni be nyithiwa matindo wajiwgi e weche mag iluongo ni STEM education, mano science, technology and engineering. Kisumu will be the place to be from next week, beginning the 25th of August, the 1st of September. The lakeside city will be reverberating with drum beats, laughter, dances, poetry, and many more. We'll have 50 countries participating in 18 conference sessions, mainly at the Jomo Kenyatta International Sports Ground in Mamoleo. As the chairman of the Lake Region Economic Bloc, I want to appeal to residents and business people from the 14 counties to come experience FESTAC.